moloyo. Davji mandi kama weche ntiere nikech awacho ni imbi wacho maber ni kaka medical equipment scheme moko no dhi e counties mane onge ga gi masinde. Dong koro gimodong en mana manyo joma tiyo gi masinde go moloyo bedo ni masinde go onge chuth. Nikech de beni ok gidhi kamano dikero masinde go we onge joma tiyo bende onge iye kanyo. Trevor Kingyo MES majanen kuo. In fact, Governor ma support MES and Governor ma NA jokuoge. Nimar ka gigi no bedo overpriced. Gigi no kete counties ma consumables gino kongi. Gigi no ngini counties gini disease patterns ba gino kongi mago. Koro ideally Kingyo MES project pesa mano odi ye to gi ber mano kel na jo piny tin ahinya. Ber mano wuok e nugo ka e KNH to gi MTRH kama nintie joma tiyo hospitende go. To mano wacho ni mondo health bed maber actually aspect mar healthcare kaka hospitende mag level 4 level 5 level 6 okonego bede county ni mar county bo tago rebo tuth ni ko gido gibage bo timo onge ma osetimore gni apar to debed ni health ni interior national or one gi those level facilities under a centralized system. Nisoni they kani kelo machine gi they kero gibedo gejo ma de tiyo kodgi manu wuoyo gi jatend piny to pesa no bedo